Jopur mag kahawa koro jiwo piny owacho mondo tim mapiyo e chopo singo mar kelo lokruok motenore kod puro chamno endo. E romo mane ogwelgie kod bad migawo mochung'ne cham e pacho ka miluongo ni AFA, jopur kahawa koro wacho ni gin ema gibiro yudo lal ka piny owacho oyawo lweny kod jonyiewo nikech gin ema giseketo mwandu buora e ohalano endo. Edwin Okoth leronwa wachni. Lokruok mosebet ka geto golo oko jonyiewo mane kind jopur kahawa kod chiro mag pinje maoko koro medo yudo pek bang' jopur golo ywak ni piny owacho deko kod chopo singo mar kelo lokruok e puro kahawa. Jopur koro dwaro mondo piny owacho we kelo badho kokalo kuom chenro mar kelo lokruok e pur mar kahawa. It became a challenge because we are stopping a miller because there is an event that we have a miller who also is a marketer, at the same time an independent exporter. So when we stop the licensing of exporter, they have coffee that is supposed to mill. So there are now a lacuna here and there. And there are millers who are still holding coffee of the farmers. And they cannot mill because the licenses has been cancelled. That the government looks at this issue in a holistic manner. Let's not do it piecemeal. One of the speakers who was here before me said the reforms were too abrupt. I want to echo that 101%. Let them be done cautiously. In my local language, we say, when the rains don't come just in one day, and they come over an extended period of time, that is when we get hamper harvest. Erumano kelo kanyakla jogoro mongirore migepe adek mopogore kod jopur. Jore kahawa kaachiel kod kembe mauso mwanduno e pinje maoko. Ywak ne thoth ewi kaka piny owacho osebet katayo chenrono. Jore kahawa wacho ni ne omagi lesen bang' keto mwandu mathoth ewi chamno makoro gilewogo, kendo dhi chunogi mondo giriemb jotijegi. In the year ended 2021, we spent about $10 million on certification. Bona PS, for information, Starbucks can only buy cafe certified coffees. Today, as we sit in this forum, they are walking out of Kenyan market because there is no chain of custody. And what has happened, we do not have these licenses. We cannot keep the staff. We have given them notice, and Bona PS, this can be put on record. Before the end of October, we'll be laying a substantial number of the 18,500 employees we have, we'll be laying them off. Piny owacho ne oloro moko kuom ohelni mag jonyiewo kahawa kod jorego kane wachore ni ne giwang'o jopur mane yutogi siko lwar. Jagoro mongirore migawo mar pur Kelo Hasama ne osingo ne jopur kod jonyiewo mag kahawa ni otegi biro chopo na jatend piny Kenya William Ruto mondo giyud kony mapiyo. And that the workers are already desperate and at home, and also indications that very little coffee is traded at the Nairobi Coffee Exchange because farmers are stakeholders and value chain actors have been disengaged, and therefore coffee farmers are unable to efficiently trade their coffee. He is aware that you are here right now. The president is aware. So the deputy president is aware that you are here. Kahawa en achiel kuom yore ma Kenya yudogo omenda mawuok e pinje maoko, kendo majiwo teko mar siling mar Kenya ma osebet kalwar. Ma ok tin ne tan 50,000 iuso e pinje maoko higa ka higa, kendo Kenya yudo ma ok tin ne $300,000,000 kuom uso mar kahawa. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.